osechiw milome radio Ramogi ni Mheshimiwa Mark Nyamita nego bedo kodgi aresa paka chiel gi dakika 50 mane wach mantiere koda nyaka sani ngima bende ang' wayudo thuolo moro mondo mi otudego gandwa bende e nyakalondo kinde mabiro to sani nitiere ote machalo kamagi ote mabiro kata kawuok e mbui magwa mag Facebook kod SMS kaeto bang'e kwasesomogi ang' wawe Mheshimiwa Orenga ne odhi wuok kod oganda mantiere e nyakalondo ka wadhi nyime kod Mesha kod Ede thuolo modong' ka wantiere kar kae ote mantiere kar kae chalo kama mago mawuok SMS kod mano mag Facebook wantie kaka wacho ni Kenya ok en Kenya mane Uhuru orito ka en president mae wacho ni mahati to jopiny gi pacha wacho ni bende awuoro ndi joma godhogi wacho ni kuno ni sirkal dhi maber to dhano kalo matek awuoro kendo awuoro kama wachomo ero kama Vitalis chieng' wuod gem karariu ote machielo wacho ni okeu kochomo wuod Kaluoch wacho kanyo ni jogi to wuoya uchiegni wacho ni Kenya gi Al-Shabab be omedo bech mauta ng'ama support Ruto gi Lange onge gimonego wach ni miriambo gi mila nono mano pachero kamana ahinya brother Kuku George Martin ni Choinga Migori County wacho kanyo ni Oluoch mokwongo mina Honorable Mark Nyamita puoch gi pak kuom dongruok mosekelo e Uriri to penj nago ni sani Oria Market mano mantiere kar kacha Uriri sani River Kuja osemuomo kendo ketho miere mantiere alwora no ere gima odwa konyo godo jogi to be pesa mar El Nino cha onyalo kone Jouriri margi ni notimo godo ang'o to kane to kone omanye tok tent please angimanye konego wechego mopogore opogore man kanyo Ruth Nyadhi Ochieng' wacho ni mosna Nyamita mano MP matiyo matek aluo kendo konyo ji wacho ni pek mar ngima hinyo jopiny mane gima lit ni oula dwanyo jopiny to pesa mano mar masichego to sirkal ne osetengo. This is the right time mawa bunge onego kony jogi kik girit sirkal to jok mane omiyo gi tich to hinyore awinjo tu akantiere umoja erokamano Ruth Nyadhi Ochieng' ote mathoth pontie karka SMS line pontiere karka Nyongwena Elias wacho ni oyawre sani to koro telo mar William Ruto nyalo yie ni uchumi obembogi to kane jatend piny machon Uhuru Kenyatta tiyo kanyakla kod Baba Raila Odinga to negi yako pesa sirkal mar ariyo uchumi ni bembo mana piny Kenya ni kende uchumi ni bembo mana piny Kenya ni kende wacho ni nikech lwenye kind Israel kod Palestine to Tanzania kod Uganda to bech mauta ok medre penjo mangima mantiere kar kanyo ageni mathoth nitie kar ka tang'e nikech sa ami Mheshimiwa Mark Nyamita thuolo mondo mi odwok mantie kanyo kaeto moko ageni Mesha kod Ede wantiere kodika pod wadarange ane ka wapenjo jopiny bende mopogore opogore mana bang' tango ka wiyo kaeto bang'e mwaduogi Mheshimiwa Mark Nyamita gi wach mari mogik bende kidwoko penjo mantiere kar ka erokamano ahinya awinjo ka jok moko owacho kanyo mokwongo about ni bech mafuta medore Kenya gi to Uganda gi Tanzania to komedre mano to kadiere nikech bech mafuta to medore across king'iyo bech mafuta ka to gi across the region is largely the same ok nitie pogruok ahinya to kwa wach ni mano is an excuse mamomiyo ni koro wawach ni ok wadhi marach bech mafuta to nyaka sirkal yud kaka nyalo dok nikech bech mafuta kodok piny to gik moko bech gibro dok piny Jauria no owacho ni aora osebuomo kendo koro riembo ji mier asewinjo wachno gokinyi mana wacho to penjo ni pesa El Nino ter kanyo mokwongo adakone ni wajombe onge manomi pesa mar El Nino waonge gi pesa mar El Nino pesa mar emergency nitiere e national government ma wabodhi penjo ni to ere kaka ginyalo biro timo intervention kendo an abro dhi chako manyo gi immediately nyaka gi jo Red Cross mabe konyowa to kendo wabro nyiso jo county bende mondo biane mondo yawnwa oula mondo pi mabiro e Oriani odoge e wang'e gima kelo gudruok mar pi ahinya mar Oria en kambi mar Sukari Industries ema nodhi mogero fence mabathe ne gi dino wang' pi koro pi bro yudore kaduogo konyiendi koro wamano to wabro yudane kaka wabro donjo kodgi moko to nawinjo mana ka jok moko wacho ni agoero kamano kuom poch gi pak nikech kata obedo ni piny tek to aneno ka jowagone pod odhiala kata obedo ni aneno ni adanyiso Jouriri ni gi make some little noise nikech jogo nyomawa
namba mane gimiyo wacha nonego bed ni wan malo matis kata obedo ni ne wan namba 1 e Migori, namba 3 e Nyanza to gi namba 7 nationally. Taparo ni pod wantiere gi tich mang'eny ma wanyalo timo wadhi mbele. Mogik awacho mana ni wach masika wacho kapile ni ka en gima igero to nyaka wanywaki. To ka en gima iyako to jibro lare. Kora wacho ni en kech wadwa ni mondo wager gigewa nyaka wanywaki both paro ka wariwore godo. Mar ariyo, sirikal nitiere wan kaka jomoyier, kik waluor, wanyalo kwero sirikal gigo magitimo marach, to kik waluor bende engage sirikal mondo gitimnwa gik moko nikech wan bende kaka oganda, wan bende wasolo osuru. To osuru mwasolo no nyaka wadhi mwang'e ni pesa no otiyonwa kako onego bed ni otimore. Erokamano ahinya. Nitie ote madonjo kar kae mana mari kanyo. Wacho ni winjo chendo kantiere boma kae ma brother Wilberforce Otieno. Wacho ni mosna mjumbe mara kod osiepna Mesha Kodede an kod kwayo ariyo ne mjumbe Mark Nyamita kod Duogo Secondary School nitiere mess maduong'. Principal makanyo ketho sikul kata receipt ok omi jonyuol. Mano bang' chulo fees. Let him sort out this mess. Kata management ma school bende nitiere atalimbo. Erokamano ahinya. Mar ariyo wacho kanyo ni yore mag North Kanyamkago te sani ok kalre. Local MCA ma North Kanyamkago kod governor gore to jopiny ema hinyore. Othoro Sub County Hospital, Charles Slaughterhouse, Mark ema koro nyalo konyo jogi duto mantiere kar ka. Iwinjo ote mar brother Wilberforce Otieno. Mana koro watie. Aparo ni ng'eny gik mowacho go to gin mag county, lakini ada wacho ne jo county government ni the role mar MCA en timo budgeting to gi oversight. To role mar execution en mar the executive. Omiyo jo county government ok nyal chiwo excuse ni nikech samoro nitiere gwenyruok moro matis ni koro ok ginyal timo gik moko. Othoro hospital adieri ok nitiere maber, barabara to wariwore kodgi. For example, nitie bridge moro ochunge Nyamasare ncha lose, taparo ni sani pi koro omedre matis, wadwa neno kaka wakonyore kodgi mondo watim. Gigi te e gima omiyo wacho niya, kopo ni en gima wagero to ji nyaka riwre. Ka en gima idwa ni mondo yaki to ji nyaka lar. To an nikech adwaro mondo wager nyaka wawuoth together. To be kik waluor gwenyruok mar paro. Ng'ato nyalo golo pache koni gi kocha. Onge ni ng'ato yware gi ng'ato, pache nyalo pogore gi jatelo wadwa. To mano kawaida. Erokamano ahinya kuom thuolo mar bedo kod okinyi makano kendo lero yo makare mano sama koro wantiere kar kanyo koro Ramogi Juang